kaluoko jacha mondo dongruok obede. E kaka gik machalo kamagi bonego bedni itero gi piny kocha. Iketo specialist, iketo unit. Ma unit ni en gima nyocha winjo ka president was talking about that. Keto special units ma nyalo combat issues mag SGBV. Ineno. Koro ka coordination osebedo nyaka gi police. Police post ma wadhi mondo wa report gigi, wabedo gi gender based police station ma ka ng'at moroch ratiche, nyathi or nyako, or ng'ama miyo, or ng'ama dichuo ma ratiche orochi gi ng'ama chielo, onyalo dhi kanyo ka en very confident ni adhi chiwo report makama tang'eyo ni action is going to be taken. Koro e weche mag teknolojia ma nyasani onego bed ni national government through the Ministry of Communication and Technology ICT, then as well as county government through the Department of the ICT, they work very closely with these institutions mondo gine ni proper infrastructure obedo kare, mechanisms obedo, systems ma wanyalo ng'iyo ni ere kaka wanyalo tiyo gi systems gi mondo wa prevent wageng' gini kapok otimore. To kotimore ere kaka jogi nyalo response, ere kaka wanyalo timo advocacy campaign through the media platform, through the technology ma nyasani ma wan godo. To mondo mi gini timre through county governments and the national government, giketo machiegni weche mag tudruok gi ji e kor gwenge. Nikech sani kaka nasewacho, ng'ata nyalo access simu. To kokinyal access simu, nyaka ibede gi ng'ano manyalo access manyalo access simu, manyalo donje internet, ma inyalo tigo kaka platform or a tool to respond and to combat such incidences mondo kik occur. Koro we need to put